Machiegni pau tuke kuma tim mar Embu RFC manotieke thuolo mar 13 e tuke mag Embu Sevens sani wacho ni giikore mar donjo e lig maduong' mar rugby pacho kae. Japuonj maduong' mar timno Willis Fox Yojal wacho ni koro giketo pachgi e dala Sevens mabotimore Kisumu e chakruok mar dwe manyien. Kata kamano giwacho ni timno kale midhiero maduong' mar omenda manyaka sani osemiyo gibedo gi ikruok makare mano motelo ne tukegi. Bende timno osebedo ka puonjo skunde ma aluora no tuk rugby kaka yono ero mar duoko lwedo. Goals zetu ni zile tu zenye Chelsea wamekuwa kituambia tunataka kucheza Div 1 Sevens na 15 tunajaribu tupande championship.